ohandgi. Wach machielo madwani watwage Otieno Panya kotudore koda gigo ma onego bedni iketo kare. Gigo ma nyalo luongo kanyo ni akana luonge ni gige mag kata registering mar business kata ndeko ohala mari eyo makare. E kinde ma ng'ato koro dwaro chako ohala eyo makare gina wanyalo wacho ni moko iluongo gi ni permits ma ng'ato onego bed godo kaachiel kod weche mag license kod registration. Wacha kod apani registration ema kuongo ga e kinde ma idwa chako ohala. Registration ng'ato onego bed ni timo eyo machalo nade. To mano bende wanyalo twake kwa chiwo ranyisi nikech ng'ato nyalo amua ni an kaka Joyce we achako ohala mara kian. Tanyalo wacho ni antiere kod nyaminwa moro kata aoko. We koro wamakre kod aoko wachako ohala mano miluongo ni partnership. Onego bedni registration itimo nang'o obedo ohala ma ng'ato chako kien kata ohala modwa chako gi nyawadgi. Joyce ikelo point maber. Gima wacho kamano jowa mang'eny onge gi ohandgi ma registered. Gin go ohala ma en timo ohala to ande ne ok registered. And other way registration, then I also want to talk about opportunities mag funding ma government ochiwo. And magi gi connection gi registration ma ohenni mobedo registered maradiera. Koro ohala nyaka register and registration is very easy. And sani government ochiwe yano timre mayot. For example, ka in go ohala mitimo kendi ng'ata achiel to gimone gi tim kende ni onego chiwo 3 names, nyinge adek, nyinge gi dhin itero gi ka nini register of society mago nyinge mag ng'a nyinge mag ohala nyaki kata pono ni dwan keto Joyce Beauty Shop exactly kamano nyingo ohala no nyaki bigi nyingo ohala tibiro kod adek. Giomi biro kod adek en kich seche moko nyingi mi suggest ni ng'at machielo bene nigo ineno koro adek gi ibo yierni achiel ineno achiel kose yierni then ichulo only 800 shillings mar registration. Koro inyalo timo gino manually kidhi Sheria House kata inyalo time through e-citizen e mbui. So ma miyo bedo mayot. Wang'e ni kidhi Sheria House ichule cash kosi ichule yor simu. So kitime e-citizen itime nango. E-citizen ichule yor simu. Kitime kocha cha bende itime yor simu and imi receipt for this. Now kwa biro wala mar partnership bende timre the same, but for partnership because un gi ng'at machielo iwacho ni Joyce gi aoko beauty shop. Chik dwa ni ubed gi milo ni partnership deed. Okay, nyaku ubed gi agreement un wegi. Wacho ni bana wan kama kaka kwada timo wala kwa ido profit Joyce bukao 50 aoko bukao 50. Kata Joyce bukao 60 aoko bukao 40%. Kuse winjuru kamano to utero gigi kadi self society mondo gigi keti as part of agreement maru. To ka uonge gi mano to government nigi partnership deed already it's a standard form. Koro mano ufilo kuye gi chike mantie kanyogo mano ufilande uketo bedo registered or bedo kept there. Ka udwa yawo kambi seche moko wacho ni wan to wadwa bedo kambi mago koro limited companies bende nitie kena other requirements midwaro. And for registration mar companies wadwaro nyimno ni memorandum of understanding, wadwaro article of association, wadwaro registration mar the company itself, wadwaro list mag directors oune nun ji ariyo nyacho ni en Joyce gi aoko ichiwo nying gi addresses mag gi kuonde ma gidake, occupation, gik ma gitimo kamano. Koro magi are some of the legal requirements ma dwarore in every business mwatimo. So be it ni watime as ng'at achiel mwaluongo ni sole proprietorship kata watime ji ariyo mwaluongo ni wanyabedo partners, and partners en between ji ariyo nyaka ji 20. Kambi kachacha the law provides ni en between ji ariyo nyaka ji 50 ineno. And magi are the requirements. So once we know setemo magi for companies inyalo decide dhi iro okil mondo konyi timogi nikech nitiere forms moko mifilo kanyo. For businesses kaka partnership and machielo gi gito wanyatimogi atima and kata kok wayudo assistance mar okil nikech gito ogin complicated ahinya kamano. Wacho ni bendi dwaro loso kotudore